manokawi chien kacha cha. Omiyo aneno ka nitie mabeyo to nitie kuonde moko mapod nyaka wagore pukse nitiere kaka wanyalo timo maber. But gima duong' moloyo en ni gimiluongo ni CBR rate kata kiwango ma Central Bank mar Kenya oketo mar hola makata ka gimiyo bank hola, banks magwa gi hola tiketo en 9.75%. Iluongo ni CBR. Nche en 10 koro duogo 9.7. Chien kata ncho idho nyaka kiama na paga dek. Duogo ne piny ka mi nyiso ni ka sirkal koro holo pesa kuom banks mapacho ka to ole rate ma piny tiene ni 9-8%. Chien kata ncho holo 15-16%. Omiyo cost of servicing debt beto dok piny nikech wan gi gowi mang'eny to atamalo mwachulo kopim kode ok ng'eny ahinya nikech koro wa retire machon kata wakawo manyien. Omiyo gima duong' moloyo mabed aher ni Waziri Mbadi owuoye en ni to kaka jo Kenya en ratil machal nade madwa pime gowi mapacho ka gi gowi maoko. Ahinya gowi maoko ki nono gi gowi ma Kenya ka mapacho ka nus gowi wa ni aoko, nus gowi mapacho ka. To king'iyo kaka ichulo gi